Kapod wantiere mane mach mano muoch e gwenge mag Embakasi ne sirikal osingo mar kawo okang' mager mar chik ni kambi mar gas mano muoch e kar dak ma Embakasi boma ma Nairobi mage wacho ni osebedo ka tiyo ataro mar chik. Kane loso kar masirano jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok mager kod wuon kambino kogolo chik mondo ru nonro e wi gima ne nyalo kelo majno. Nyaka sama ne wadhi e yamo ji adek osewito ngimagi ka oganda ma kwan goyo 200 pod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore. E okang' machielo weche mag seyo makoni kod kocha wuok ewi masira mar mach manyo muoch otieno manyore kar dak ma Embakasi boma ma Nairobi ka sirikal wacho ni kambi mar gas no osebedo ka tiyo kanyo ataro mar chik. Kane loso kod jofwambo jaloso ilo sirikal Isaac Mwaura wacho nenore ni nitiere apisa mano yulo e tich kaluwore ni kambi ni notuon lesen kod duol mar EPRA ka bende gisebedo ka gitiyo ataro mar chik. Those who are supposed to take care of these incidences, if EPRA had actually denied the license, they compromise those who are supposed to oversight them. So there is no denial in that, because if EPRA never gave the license, then somebody must have slept on their job. Mwaura singo ni nonro matut ibiro tim ewi kaka kambino noyiene tiyo e pacho ka kolieko ni mibadhi nyalo bedo e chiwo lesen ne kambino mar uso gas kama ji odake. So let's leave that to the investigative authorities, and even EACC needs to come on board on this, so that those who maybe were corrupted, and now we have lost lives and property, can be answerable. So I think that is as simple as that, said Olale. They must be. I think that is as simple as that, said Olale. They must be culpable. Mwaura singo ni sirikal biro jolo anyuola moyudo masira e yore mopogore opogore nyaka ginyal dok e ngimagi mapile. Wale ambao wamepoteza makao kama hawa kina mama 9 na watoto wao 21 ambao wako katika Kenya School of Aviation wamepatiwa makao, na tunaomba ufadhili huo kupitia Kenya Red Cross, na pia Kenya Red Cross iko tayari shirika la msalaba mwekundu kupatiana shilingi 6,000 kila mwezi kwa miezi 2-3 hivi ili watu waweze kujimudu kama ni mambo ya kodi na kadhalika. Kamano bende ogaye mar Azimio Raila Odinga goyo mos ne anyuola moyudo masira kokwayo piny owacho mondo non matut wach masirano. We say pole to the families of the deceased and those who have been injured. We are with them at this very difficult time, but importantly, we want a proper investigation to be carried out about these illegal activities which is being carried out in the residential areas where people live, which end up with this kind of losses here. And we urge Parliament to get involved with this. Wach mosir kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna moyango ni gibiro tero wachno e nyim komiti mar teko ma en achiel kuom jokanyo mondo non tie wach muoch mar gasno. I would want to assure the people of Nairobi that you know us, you know the work that we do in the committees and in the Senate. We will be summoning the EPRA CEO and his team to come and explain to us all licensed facilities, where are they located, and the sort of mechanisms that have been put in place to ensure that those facilities operate safely. Penjo maduong' ni to bende sirikal dhi chopo kare singo mare mar nono kendo kumo jogo moyudo kod ketho mar yiene kambi gas tiyo e kind oganda kose obiro kalo kayamo mana kama moko. Mopogore gi wach majno en